Gwenge eko mag kaunti ma Kisumu ene oganda modak e sub county ma Nyakach ma pok okawo kura nyaka gie sani eri koro ijiwo mondo ochopi apisi mag IEBC maber nitiere log tich mar sub county no ero ma Papa Onditi mondo gindikre kaka jogo ombulu. Ma en jipo mabende ogolo kod engineer Vincent Kodera mabende ochung' laro kom kar chung' od bura ma Nyakach yiero maduong' mar 8 mar higa ni eri. Koloso kod od fwambo marwa mar Lolwe Tv, Midusa Kodera owacho ni kata obedo ni sub county ma Nyakach ema bende ondiko jogo ombulu manyien ma kwan gi ni piny kopim kod sub counties duto molore county ma Kisumu, thuolo pod nitiere mar kawo ombulu kendo wacho ni gibiro dhi nyime kod manyo ji kendo tero gi kawo ombulu e log tich manoero ma Papa Onditi. Ojiwo Nyakach duto mondo Osire Lwedo obiogone kura ni en kod chenro mabeyo kanyakla kod mago eko mag dongruoge mabende ogeto timo ne oganda Nyakach poni obiobedo kaka jaod bura makono ero. Nitiere gik ma otamo jo Nyakach kawo kura to ok onego otamgi. To bende nyaka Kisumu county te. In fact, luo mangima. Jowa wacho ni kura onge gima konyogigo. To wasayogi ni kura nitie gima biro konyogigo. Barabeche magiringe, pi magimodho, osiptende magidhiye. Kata obedo ni ok gibeyo kamano, to gin gik ma siasa ema kelo. Kata obedo ni nitie jotelo moko mosetelo mbele, moko tiyo maber omiyo geno dok chien. Wakwayo ni gin giwegi jopiny ema ginyalo loko telo marichogo mondo obed telo maber kaluwore gi kaka gigo kura. Omiyo silaha maginyalo loko go ngimagi, silaha maginyalo medo go geno margi en mana kurano. Omiyo wakwayo ni marach mosetimore wawe, wang'won ne jogo mosetelo, wang'won ne jogo mamanyo piny sani, wang'won ne Kenya te mondo wadogi wadhi wakaw kura mondo walokgo Kenya kendo walokgo Nyakach. Maduong' na jiwo jo Nyakach, kura pod ikawo Papa Onditi. Wabiro neno kaka wanyalo konyo jogo ma ok nyal chopo Papa Onditi mapiyo kata mayot mondo wachiw geche mondo kosechokwa moromo mabura to waring water jogi Papa Onditi mondo kaw kura. Maduong' gimomiyo wakaw kura ni matek ahinya higani en wuodwa Raila Amolo Odinga madhi manyo tich mar ker. Kendo ung'eyo gima Raila ochung'ne, ung'eyo kaka osechandore higni mang'eny kodwa ni mondo olok pinyni. Jothurwa kurani ema wanyalo loko go pinyni ka warwako go Raila Odinga e ikulu. Tafadhali tuingie kwa maofisi ambazo zitatupatia makura, wakao kura mondo warwako go Raila Odinga e ikulu. An adhi chung' kom mar mjumbe ma Nyakach gi gik momiyo aparo ni Nyakach onego walok gik mang'eny. Achiel, onego wajiw jowa mondo donje scientific agriculture. Mar ariyo, pi chendo wadwa ni mondo wadhi watim collaboration gi jo county government, gi stakeholders ma Nyakach, gi professionals ma Nyakach mondo wane kaka jowa nyalo yudo adequate, clean and healthy water. Mar ariyo, yorewa sani ok beyo ahinya. Wadwa ni mondo wawinjre yore ma jo county timo, yore ma national government timo. Wanyalo timo na instance of legislation, oversight and representation mondo wahakikisha ni sirikal otimonwa gigi. Mar ariyo en health centers magwa. Wadwa penjo nikech health oseduogi ong'inji matindo ni e sirikal mar ugatuzi. Wadwa ni mondo wawinjre gi jo county ni en wach mane momiyo osiptende wa onge yedhe, osiptende ga onge support staff maber, onge dakteche maber mathiedhwa. Magi duto apani dwaro strong and articulate representation. Aparo ni an kaka Kodera git record masebedogo magi gik manyalo loko ka umiya kura.